chiwo dwach gi weche mag bajet kini mabende chenro mag loso bajet nyaka Ramogi dhi nyime pacho ka wadano wadhi achiel kachiel nyaka e od bura mondo winyane to twak mane madhi nyime e nyim komiti no kama director ma kata achiel kuom directors mochung' ne weche mag bad migao mar tiegruok mamalo e pacho ka miluongo ni higher education dhi nyime kod chiwo wach e nyim komiti no. Wawinjane kaka weche gi dhi. Of advance payment amounting to 244 million to Equity Group Foundations for enrollment of beneficiaries into TVET institutions. The payment is currently under a FW project for disbursement, and the same is annexed in Annex 4, Annex 6. Okay. Then number 3 was a justification for additional expenditure and reallocations. This is, the recurrent budget has been increased by 8.3 million and it therefore moves to 43.7 billion, up from 35.4 billion. The justification is well detailed in Table 5, and one is personal emoluments, which has increased by 463 million, and this is to cater for the trainers, as stated above. And also number 2 is scholarships, which increased by 1 billion. We had requested for more, but we were only allocated 1 billion, and therefore we still make that request. Number 3 is appropriations in aid or A&A, which increased to increased by 6.8 billion to cater for new national polytechnics. Ramogi mano twak machiel kachiel bang'e obro dok kanyo kendo bang'e kinde ma angne wang'e weche motenore kod twak mangne bende chiw kanyo kod jagoro mongiro e migao no ano BTC Nyangala kango chopo kanyo nyaka Ramogi gi thuolo ni to wabi kendo wadhi nyime kod weche mamoko ka ero ni tend county ma Nairobi ochako muko kod luoko aoche ma oluoro Nairobi ndalo achiel bang' lando chako tijno. Thoth ute alwora ma Nairobi North mantiere kuonde mwinjo bed ni pi